Jael kuom lipodno wadhi e kaunti ma Migori kama migawo mar thieth e kaunti no geto chiwo ne ji duto mantiere e kind higni 2 kadhi malo yedhe mag tuo mar layo remo ma idhi chiw e chakruok mar dwe manyien. Chiwo yedhe gi biro tok nonro mane otim kod migawo mar thieth yango ni oganda mathoth e kaunti ma Migori nitiere kod tuo mar layo remo. George Juma nigi mathoth. Kuom counties ma yudore alwora mar Nam Lolwe, kaunti ma Migori ema nitiere kod kwan mathoth mag oganda mantie kod tuono mar layo remo e 18.9% kaluwore kod lipot ma ogol kod migawo mar thieth e higani. So last year we were able to conduct a survey in Migori among the other 5 counties within the Lake region. We found that there is very high prevalence of soil-transmitted helminthiasis, which are commonly referred to as minyo or intestinal worms, as well as bilharzia. The prevalence of schistosomiasis in Migori County stands at 18.9%. That means if you pick around 100 people, 19 you will find them infected with schistosomiasis. And for soil-transmitted ailments, it's around 5.2%. Kuom wards duto 40 e kaunti ma Migori, maromo ward 26, nitiere kod mok tin ne kwan oganda 10% mantiere kod tuono mar layo remo, mabende achiel kuom tuochego ma yande osejwang' ka iparo ni orumo, ma dho ngere dendo kaka neglected tropical diseases. E kaunti ni ma Migori, tuoni mar layo remo koro ng'eny mokalo e sub-county ma Nyatike e 37.5% ka iluwe kod sub-county no ma Suna West ma en e 36.4%. Landruok mar tuoni e gwengego koro biro ka thoth oganda nyaka sani koro pod tiyo kod pigego mabende oting'o kute makelo tuoni. Water bodies are infested with vector snails. So when we have our mothers going to fetch water from the rivers, barefooted, they get infections in addition to our population not using toilets. E okang' mar kedo kod tuoni, piny owacho malo ka otenore kod piny owacho mar kaunti koro chako chenro mar chiwo yedhe mathiedho tuo mar layo remo e kaunti ma Migori. Florence Wakesho, ma en apisa matiyo kod migawo mar thieth, wacho ni chiwo yedhegi en achiel kuom yore bende koro piny owacho koro tiyo godo mar kedo kod tuoni. We are going to be providing medicines, mebendazole specifically to treat intestinal worms, and praziquantel to be able to treat bilharzia. So this program and treatment is going to be at no cost, and the main distributors will be the community health promoters who are going to be doing the door-to-door distribution in this month of August. It's going to be community-based. We are going to be targeting the whole population, that is from 2 years and above. Kaunti ma Migori e hik omendani oketo omenda maromo milion 1.2 e kedo kod tuochego mane osejwang' ka iparo ni oserumo machiel kuomgi en tuo layo remo. Apisa maduong' e migawo mar thieth e kaunti ma Migori Mabel Chanzu wacho ni kaunti ma Migori medo keto kenge makare mar kedo kod tuono mar layo remo. We put it in the budget. We put something small on the budget for it, and together with our partners, we shall be able to do it. And I believe we are going to prevent it. Oganda e kaunti ma Migori koro jiw mondo koro ket ler kaka yo achiel mar kedo kod tuono mar layo remo e kaunti ni. George Juma, Ramogi TV, Migori. Piny owacho ma Kiambu oyudo milion 380 mar gero kar timo nonro ne tuo malaria ming'iyo mar tieko tuono. Kar nonro no mosik kod